Jagoro mongirore migao mar ngima oganda kod thieth Muthoni okwedo ripode ma yango ni chanjo mar polio ma ichiwo ne nyithindo e pachoka ni kod kwiri. Muthoni wacho ni chanjo no en ma opim kendo oyang ni rang'iny mare ber ma ok onyal kelo midhiero moro amora ne nyithindo. Bende onyiso jonyuol ni kik bed kod luoro ewi chanjo no, ka owacho ni thuolo nitie mar chiwo ripot moro amora ma dibed ni otudore kod chanjo ma imiyo nyithindo. Kenya remains at risk at any given time, and that is why we are continually doing the oral polio vaccination, because every dose means a lot. It adds an extra protection for any child who is below 5 years. Some children might experience some mild side effects such as fever, vomiting, diarrhea, fatigue, muscle aches, amongst others. And at this juncture, which is very common, sometimes they can become severe, and the parents and caregivers are requested to visit the nearest health facility for a medical review or for a medical review of the child, and may report by dialing our 271#.